Wagdhi mago mag somo, Jatend migao mar Somo Julius Migos Ogamba wacho ni piny owacho temo duto manyalo mana ne jopuonjre te oyudo somo manono e thur kae. Nowuoyo kaunti ma Kajiado kamolero ni piny owacho oseketo omenda moromo ne somo mar jopuonjre skunde mag primar ma pacho kae ka bende chenro nitie maneno ni omenda oket moromo ne somb jopuonjre mag sekondar. Weche Ogamba gibiro mane kinde ma wach omenda mar somo ma ichiwo gi piny owacho maneno ni jopuonjre osomo nono osebedo kanyuolo paro mopogore opogore e thur kae. So what we are saying is that we look and see how to budget with the funds that are available to ensure that education gets the funding that it requires. And that will start with the MPs. It actually starts with us as a ministry presenting. The government policy is that primary education, secondary education is free under the constitution, and that's what we are going to do. We will look for the money to ensure that no parent is required to pay any money towards that free primary